Sharon kuom thuolo ma miyo mondo watwag gi jokanyanam. Wachna mogik en ni telo ama loch gwenge mane wayudo kokalo kuom chik manyien makalo osebedo gima ber, to nitie kuonde moko ma jopiny osebedo ka ywak kaluwore ni services ma gigombo yudo ok romre gi juok miyuogi. To an gima daher mar jiwo counties, ok kata Migori kende, but counties wate, en ni wang'i ni kinde duto te dwach oganda, dwach jopiny emobedo mise matayo chenro duto mag county. Ka waketo juok, to waket juok ma miyo oganda bedo gi yot, ok pek. Kamoro wanyalo penjo bende en thuolo kata en saa mondo mi counties olieke paro ma waluongo ni bedo gi single business permit. Moloyo bedo gi oshuru 10, 5, 6 kuom ming'ado ji. Bende nyalore mondo mi counties obed gi oshuru achiel mo cover gigo te. Nikech sama oshuru ng'eny, miyo japiny bedo gi ting' mapek, to mano ema koro miyo paro mag gwenyruok ama lengo ushuru leme japiny. Sama ushuru ng'eny, japiny bro wacho achul mane tawe mane. Koro sama japiny osebedo gi paro mana achul mane tawe mane no, mabro kele giko wacho niya, ma to anyalo weyo chulo ma chule. Mang ni mi ka jajuok biro, to ka juok en siling 50 odiochieng' to yie mi jajuok siling 20, to kiko ng'ad receipt. Iyudo ka koro yuto mar county dok mana piny. En mana nikech county pok ofwenyo ne gihinyo jopiny. Owinjwa kete yuto moro ma ka en single business permit, to en achiel to chune gik moko te ma oluwore gi weche mag juok mag yore mag ohala go. Namba 2, watem dino rode kata fuok manyalo miyo ng'ikruok obede e yor choko ushuru. Namba 3, wang'i ndalo duto te no ushuru mwachoko gi gima duong'e moloyo en bero ngima ama lwase ma oganda ma japiny odakie mondo mi otim ohala ama odhi mbele gi chenro ne e yo makare. Nikech adieri mar wach en tie ni sirikal onge puothe moro mopuro, sirikal onge pesane, sirikal otegemea pes jopiny. To pes jopiny gi ka ng'ikruok obede ni koro lwasi mar timo ohala kata mar timo yore mag yuto mar oganda obedo gi ng'ikruok kama nyap moro amora, to nyawo ni miyo yuto dok piny. Sama yuto dok piny, sirikal bende bedo gi ng'ikruok. Ka yuto dok piny e kaunti achiel, to wuondri dok piny e kaunti te, kata pesa ma malo ok noyudre nikech kata sirikal mamalo bende tegemea mana yuto e yo maduong' e yo mondo gitim dwach jopiny. Erokamano ahinya Duncan Otieno kuom yudo thuolo mar twak kodwa kuom chiwo paro maliw ahinya ne sirikande mag gwenge ma pacho kaendi e yore ma bende ginyalo bedo ka giyudo godo yuto margi. Atieko kodi Dr. Oscar